Kendo en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Nyadendi ma higni 30 ma osebedo kamanyo anyuolane kuom higni mathoth mabende nyakalondo kod TV mar Ramogi nolando sigande kawuok e kaunti ya Mombasa jumachiel mokalo gigo to koro oyudo anyuolane kendo riwore kod ye kar dak Mauruba e sub county Masuna West e kaunti ya Migori. Jafomora Juma miwa ler kaka Benta Koth oyudo anyuolane. Lek mar Benta Koth marore kod anyuolane bang' tho mar mamane mabende nowito ngimane kendo ne ohiki e gwego mag Mombasa higa mar 2006 giko to chopo bang' bedo kod gombo kuom higni 16. Nachako manyo mama ka an 14 years old. Basan nanyiso jo radio Ramogi kayudo jokorwa abro penjo gi ntie kaka Joyce ka abro penjo mamdogo nyaminwa iluongo ni ng'ako nyisa ni Joyce tang'eyo ni mae familia na ni kwarwa iluongo ni ng'ako nyisa ni George tang'eyo ni mano familia na. Akoth bende giko to romo kod familia mare e gwego mag Oruba e sub-county Masuna West e kaunti ma Migori. Lek mari ochopo bang' nyakalondo kaachiel kod TV mar Ramogi tude kod familia mare. Ne omol e kaunti ma Migori kawuok Mombasa okinyi ma kawuono kendo yudo thuolo mar romo kod anyuola mare mabende osebedo karite kod sironyo. Ako ni kanyalo wuoyo but nakia nying mar kijiji to nang'eyo ni baba ilonge ni Joseph Ouru gi mamdogo Atieno kae momiyo amanyo gima yudoge. Amora ahinya mokwongo en puoch gi pak ne jo Ramogi TV, Ramogi Radio nikech tich magisetiyonwa nyaka ne wanwang're gi nyathiwa ni. Awinjo ka nyathi nyaminwa ni wuoyo e radio. Tawacho ni awinjo ka remo ka. Tawacho to mado nyathi nyaminwa wuoyo e radio. Taluongo jirani. Takone jirani. Awinjo ni nyathi nyaminwa radio. Tere kaka nyalo timo mondo ayude. Mor mapi wang'e mane chwer ne okwako familia mare bang' lek magisebedo godo kuom higni mathoth chopo kare. Asachamoga Christmas kenda okadhiga kumoro. But sani I'm so happy I have my family back. Sanan kaka pango, an chunya mor. Ayudo nyithina magi nyithinda. Magi nyithinya minwa ni maduong' kore ka. An aneno mini TV kano wuoyo ne ok ang'e ni onyalo yudo anyuolane. Konyalo bedo moyudo anyuolane kaka oyudo anyuolane kawuono, agoiro kamano. Tudruok e kind Akoth kod familia mare ne ochot bang' mamane pogore kod wuon mare higa mar 1990 kod 92 ka dak ne otamore. Naweyo nene 1992 dwe mar 10 kamin gi notoroka kodgi. Koro nyaka sani e kawinjo kubiro. Gima pango ni abro kao wadwa kae kata mamdogo bende mondo dhi ong'e kuma dake mondo gipang kata adhi atergi kuma noik mama. Baba ne Joseph Ochieng ma higni 64 bende mor ne opong'o dhod chunye bang' romo kod nyathinene ma osebedo kogombo romo godo kuom higni buora. Ago erokamano kendo agone Nyasaye erokamano. Amor taneno minwa nachako minwa. Joluo ne ogoyo ngero ni thuru loyo yieng'o ka bende thuolo ma Bento yudo mar romo kod anyuola mare ma osebedo kogombo kuom higni mathoth koro kelo kwe e dhod chunye. Juma, Ramogi TV, Migori.